Ngeni VOJ aparo ni gima penjo mabejo nego penji ni ya ni to KQ ma pes jo Kenya nitiere magin gi shares ni mabendo osebedo ka struggle osebedo ka struggle condition ne nitiere nade nikech mano bo osebedo ka en wach maduong' nikech iwacho ni ya kidwa ni mondo yuaji ndege kaka Ethiopian Air ndalo mane KQ ochako gimiluongo ni project mawingu ne Ethiopian Air no kunya chopo kuma KQ nitiere. Sani kata king'iyo fleet mar Ethiopian Air tidogi ng'i fleet mar KQ tidogi penjre ni to kara KQ koth nochako go wakanye. Nikech ni neno ndalo mane komiti mar Governor Nyong'o ndalo mane en senator ma Kisumu no timo gimiluongo ni inquiry into affairs mag Kenya Airways. Tachiel kuom gik mane gipenjo ni to Boeing 777 mano chung ka mane koro sani jo KQ no dhi molend ang'o manotimore to kata iluongo ni Dreamliner ng'eny gi masani wantiere godo ni winjo ka penjo ne nitiere to Dreamliner gi ne gin mag jo Kenya koso no kaw gi gowi ndalo go Dreamliner achiel kende mane Kenya onyiew modong' te ne gin mag gowi to ndeke gi ne gin manodhi monyiew Cayman Island to kani winjo kembe manomiyo wa loan to gin gi nying mar Kenya ka mag le ma Kenya ka korido gi penjri ni ya le mar Kenya ka banks go no yaw na de Cayman Island korido ka nitiere weche mang'eny mabeluo ka KQ makata kidwa dhi use onego mokwongo ng'e nikech kata wach mar beini ne en gima ne duong' kabisa ndalo go e komiti no nikech ni penjo ni ya ni to ang'o momiyo ng'ato kadwa kawo ndek KQ ti compare kata gi ndeke mantiere ka tiyudo ka KQ ne mabeche ni malo moingo bokogi ang'o ma KQ timo mamoko gi ok tim mabech gi ntiere piny achiel kuom gik mane giyudo ni KQ no sign contract mar fuel hedging manyiso ni ka bech mafuta ni malo to wachule kachacha ka mafuta dhi piny wan pod wachule mana kachacha nikech contract otimang'owa otwegi koro magi be gik makadine bed ni migosi William Ruto gi sirikande ni dwa konyo magi gik mokwongo ne onego ging'i then gimoro ntiere mitimo be customer satisfaction mondo imany kuom jopiny ni to jok matiyo gi KQ be un gi pride chan nikech ndalo moko kane speaker mar speaker masani National Assembly Wetangula kane wuoye wach KQ ni no wacho ni no walk from the pride of Africa to the pride of shame nikech yudo ka samori bet makata napkin momi oyiech to sechego in a business class kori penjri ni ang' ni jivunia ndege machal kama koso nang'o koro magi be kata ka wapenjo joge ni to ne gitiyo gi ndege mage to wambe nyaka wapenjri ni to KQ kama nitiere ene ICU koso entiere kama ber ma wambe wanyalo ng'iyo ni mande ko erokamano mi aparo ka Richard Quest notimo limbe Kenya